wachiek kaka sake. Wachiek aduwa. Wachiek mane buo ng'ato di. Gik mwatimo gi wabedo sponsored gi Angelina. Wachiek me buoye ka, buo Angelina. Buoye ka. Wan wachiek. Buo ng'a? Buo Angelina. Koro wabiro marach kendo wakethore, ma iluongo ni comedy team. Wabiro marach kendo watimo ang'o? Wawuore, wakethore. Yo, kanyo gonwa simu ka wan diaspora California. Tinyiso wan osiepwa manyocha wan go California ninde bade kendo sekow. Ai! Mawa we mok wabiro liel sani watimo practice. Wadwa biro iko kada gurbi. Wadwa biro negi kanyo. Piny pek chini ni ngumu. Waloso band ka, wabiro bachamo banjo ka kada gurbi dino. Chino wuore. Practice mwatimo nu. Sani watimo practice. Kikuweni wagolae. Watimo practice. Wadwa biro kanyo kwa pilipili matindo. Ogada nenga mosiepna, ogada gurbi dino, ogada pulo gojela. Ogada mete peke iya yuru kaka loso na kidogo to gigol gino kumise. Ogada ne ng'ama licha ni ng'ama licha bisa ng'ama licha mocho kwanyo pesa lando ne mon gwengi nadhi timo ne mende nata misukuro yio ogada nyaka wabie liedi iwacha ng'o ogada uru medino ogada pulo gojelo ogada kekurando ogada duk silwari ok mon dako bi wuoth dako de adaka tongo bete makro los ko bet maraj gimoro ne donga bakari correct avocado gora wacho kama ma watimo practice. To wabiro kanyo magino wanene ni gima ne rakuomo neno ka polis. Kara kuom kuote ni go esate ikuot ka. Polis osiko mani kuot ka. Ikuot ka. Igo gocho mo wabiro. Wabiro dala kanyo wa piny pek. Omade jai. Piny owuore. Kenwa music to gibo ni wa ng'agi.